Harwaki ni machiegni. Kweth moro maotisi kaka Operation Linda Ugatuzi koro wuok oko mar kwedo paro mora mora mono mageto loko katiba mathurka e tok chik. Kweth nono bago nyaka alwora mar od bura kendo gichwe gi choko seyi maneno ni lokruok mar katiba otim kaluwore gi dwaro mar chik. Jafwambo marwa Ugatuzi miyowa ler mathoth. Lieti wi paro mar dwaro mar loko katiba mapacho ka koro medo idho mokalo. Kata kodoko ni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne ochiwo chik ne kamiti mar od mochung' ne chik jailak mondo nono oboke mane orne od bura gi jatend piny William Ruto to safar no chal kama ok bibedo mayot. Linda Katiba. Mae rito kweth mar Operation Linda Ugatuzi ka unono bago ng'anyo mamuol e boma Nairobi ka. Kokalo kuom jatendgi Professor Fred Ogola Gilange giwacho nok gibiye kata nade mondo jatend piny William Ruto okaw ting' mar loko katiba. At the same time, we are squashing the memorandum that he took to Parliament to ask Parliament to begin amending the Constitution. Supreme Court ruling was clear. The Constitution, better President, kikobed mwana institution in your favor. And therefore, Operation Linda Ugatuzi is a people-driven process. Kweth nono bago ng'anyo mamuol kendo ne gichwe gichopo e od bura mamalo kako kang' mar siemo wang' jo od bura mondo kik yie chak dwaro makamano. Mabende gichichi ni geto mana chopo dwaro mag josiasa. 12 years down the line, we have seen those in power are now struggling to amend the constitution. They struggled twice, they failed. Tunataka tuwaambie wanasiasa leo, katiba sio ya wanasiasa. Katiba ni ya mwananchi. Tulinde katiba pamoja na wao. Na wao pia wakiritaya watakuja tu huku penye sisi pia tunanyanyaswa huku. Ili tuwe na katiba ambayo inalinda kila Mkenya, katiba ni ya Mkenya. Spika mar od bura Moses Wetangula nyose chiwo ting' ne komiti mag od bura mondo non weche manie barua manyocha jatend piny William Ruto ochwalogo. Kweth mar Linda Ugatuzi no koro nasachaka yanga chenro mar choko seyi mageto loko katiba kaka chik dwaro ka gin gi dwaro ni lokruok no nyaka time e yo makare kendo mamulo dwaro mar jopiny. His or her boss leaves office until 5 years so that he can focus on delivering as deputy president, not campaigning and staying on top of cars. Number 2, governors to be disqualified from contesting for office of Senate immediately after their term until after 5 years, so that Senate can independently oversight county government. Number 3, state senator and governor in a county should not come from the same party so that they can oversight each other. Ramogi TV, Nairobi.